Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere machiegni chenro mar penj laktar ko kale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni en Andruth Otieno aduoko ni rokamano makende kuom bedo kod odiochieng' makawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio kaka watime go odiochieng' kodiochieng' abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wod kanye en laktar molonye weche mage aito wadoje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Laktar makawuono ni kan iluongo ni Michael Omondi Nyaoke. Jakarachuonyo West Kibiri Ward area mar Samanga to an general practitioner kendo gisani atiyo Nairobi ka thietho Nairobi ka hospital mar Equity Afya Kasarani. Erokamano. Amor mar bedo kodi daktari odiochieng' makawuono e chenro mar penj laktar okadhi ketho kinde kata matin adwani wadonje twak achiel kachiel kaunda her mondo mi wagwe mbaka kotenre kod tuo mar Amiba. Wawinjo ga wunyani ng'ato iwacho ni oyude ga Amiba chande ma en tuo ma ineno ni ber kwa gwe mbaka odiochieng' makawuono koso. Ma tuo maber mondo mi wagoe mbaka kawuono nikech en tuo ma thoro chando jopiny kabisa. En tuo mang'eny piny mangima, ochando ji mang'eny e piny mangima, ok kata ni e pinywa mar Kenya kende. To en tuo ma thothne ji ni godo ma jok mantiere kode samoro wuotho to kong'e ni gin kod Amiba. Ok kofulo ni en tuo ma komaki to ni nyaka idhi hospital sechego ni koka ibro fweny ni in gi Amiba. Ibro yudo ni thoth ji mang'eny ni gi Amiba to giwuotho ga wuothe dendgi ok ging'eyo. Masani kodong tim test kuomi kata kuoma ibro yun samoro an be antie kata kod kata samoro intie kode mak mana ni okin asymptomatic okin symptomatic in asymptomatic matin ionge gi signs and symptoms. Mak mana nitie jok moko mabedo kod signs and symptoms kuom jok mantiere kod mabedo gi signs and symptoms gin atamalo mana kuom ji 10% mar population man jok man ga Amiba. Ibro neno ka koro ringo dhi hospital ka present gi signs and symptoms mag Amiba. Ma en tuo ma ji thoro bedo godo kendo ng'ato nyalo bedo kode to kia ni entiere kode mak mana ni kotimni nonro kata kotimni test idhi yudi ni entiere kode to kwanda tamalo matin mokadhi wach ni kwanda tamalo 10 ema thoro nyiso ranyisi mar bedo kod Amiba. Amiba en ang'o? En tuo machalo nade? Amiba anyalo wacho ni en parasitic infection kata protozoa. En tuo moro miyudo kodok korka weche motenore kod ler. Ibro yudo ni en tuo ma samoro kopone ichamo gimoro mantiere kod kute mag Amiba kata imodho pi mantiere kod tongege to dhi to nyuolore iyi, kose nyuolore iyi to dhi olandore mane Amiba. Ma en kidieny mar kute ma wanyalo kete dendwa kokalo yore mopogore opogore kuom ranyisi wanyalo kete dendwa kokalo kuom pi ma samoro ntiere kod kutegi kokalo kuom chiemo kotenre kod weche mag ler ema wanyalo kawo kutegi to waso i dendwa. Aneno ka nikelonwa picha moro ka daktari okang'e ni picha ni dwani mondo mi watim godo ang'o koso mondo mi tang'nwa kaka kudni mar Amiba ne chala. Kanyocha ne wang'iyo mar corona en bende nodwa chalo kama kidienye ni koso mato nikelonwa kela kaka ranyisi odwa chalo kaka ranyisi mar Amiba kaka onego bedni ochalo kaka ong'iye malong'o e microscope to kuma mako tiende kama koro nyuolore kabisa iluongo ni nyambich matindo. E nyambich matindo kanyo e kama koro bro yudo gimiluongo ni motile trophozoites ma kodhi ong'iye microscope to mae gima samoro ginyalo timo nade gibro neno. Koro en gima koseponi osedonje dendi kichamo gimoro kata mobedo contaminated kod kutego to dhi ei to kogike e nyambich matindo ka to koro nyuolore kabisa. Koro kanye kama obedo diagnostic ma koro pono dhi ka losruok to ng'iye microscope tibro ne gima chal kama kamano. Iwacho ni e nyimbich matindo kanye mwadhi yudo ema kendo koro dhi kele chandruok mathoth kata odhi nyuolore mang'eny. Kata kamano wang'eyo ga ni seche ma imudho pi kata seche ma ichamo chiemo kata michamo lembe ma moro okiluoko maber mantiere kod kutegi olemo ni kalo kuonde mopogore opogore del iyudo kokalo e dhogi
okale utogoro kama chiemo kale pipe ma chiemo kale odhi kadho e ich ka a mokale nyimbich matindo kokango dhi nyimbich madongo koko wuok kaka losruok maduong'. Ang'o momiyo konyal nyuolore e ich ka a kusanga timore e ich ma ok timre nyimbich matindo momiyo nyalo bedo no nyuolore mang'eny mokale nyimbich matindo. Gimomiyo nyuolore nyimbich matindo mopogore gi nyimbich ma kopogore kuonde mamoko kaka ich kuonde ma chiemo kale nikech chiemo nie process donge tiwacho no biro to nyuolore mang'eny e nyimbich matindo. Mano to nonro kong'eyo gimomiyo gini nyuolore nyimbich matindo en mano gima nonro wacho ni sama isechamo gimobedo contaminated modonjo to nyimbich matindo ka emiyudo konyuolore koro mang'eny makoro koa kanyo to koro dhi ochaka affect nyimbich madongo. Koro nyuolruok ne chakore gi nyimbich matindo kanyo. To dhi kelo kethruok kata hinyruok nyimbich madongo. Ok ni nyimbich matindo kende makoro okele kethruok. Nyaka nyimbich madongo. Koro nyuolruok to chakore gi nyimbich matindo kanyo. Kech kama ema chakore go. Then kochakore kanyo koa kanyo to donjo nyimbich madongo. Koro sama wuok oko kaka losruok to wuok kaka tong' mag Amiba. Ma onyuolore kanyo ma ochako nyuol tong' kanyo. Mochako nyuol tong' kanyo. Masiche mowuok e yor losruok to en tong' ema wuok. Tong' ema chako wuok. Maka pono ni chaki mulo losruok ne yo ma opogore ti chaki chamo losruok. Ti chaki chamo losruok. Kamano. Jomagi mathoth ne tuo ni thoro affect daktari. Nyajimo tuo ne onyalo mako ng'ata. Onge gimoro no nyalo mako nyathi matin to nyalo mako ng'ama duong'. Othoro mako ng'ata. Mak mana ni ibro yudo ni samoro kuom jok mayach, pregnant women, mine mapek, nikech askeche mag dendgi beto dok piny, Amiba ne nyalo donjo kuomgi. Jogo man gi tuoche mamoko machalo kaka tuoche mag ayaki, samoro tuo ni yot mondo mi otem nade o manifest kuomgi. Jodongo kabisa nikech askeche mag dendgi bendo dok piny, gimbe yot mondo mi tuo mar Amiba otem nade omaki. To maduong' en tuo ni nyalo mako ng'ata. Kamano. Tiwacho ni mine mapek nikech rateke mag del ni piny kato bende thoth ne wayudo ka mine mapek odwaro cham gik moko kaka lowo, odwaro cham gik aina go samoro od biye to samoro kanyo bende nitiere kute ma nyalo kelo Amiba ne miye chandruogni. Kawa medo sudo nyime ibro nyisowa kapono ni ng'ama miyo mapek oyudo kutegi nikech ok en ngimane kende wantiere kod ngima nyathi bende hinyruok kata complications monyalo kelo ne mine mapek. Ne mine mapek ni complications manyalo bedo en ni mwaluora ahinya ni samoro koyudi gi Amiba to wan kaka lakteche ketowa kidieny matek kabisa nikech ka ich makoko chakore the first 3 months to yedhe mang'eny seche go ok ber mondo miyo ni otigo nikech samo tiyo kod yedhe gi to dhi affect nyathi bende nikech seche go koka yudo ka organs mag nyathi bende timre nade losore. Koro ibro yudo ni samoro gin yedhe ma koponi okete miyo to miyo ni nyalo end up no nyuolo nyathi man gi shida moko mayunyu ka samoro part mar iye onge kata samoro wiye otimre nade part mar skull mabumo wiye cha onge kata samoro en gimoro kuom moro ntiere ku. Koro mago masira magini nyalo kelonwa kuom miyo mayach. Miyo mayach kani kode to wabedo ga 50-50 the first 3 months kapok ichako kete yath. Kamano. Daktari pimno iwacho no kacha ni thoth ne iyude kotenore kod weche mag aler, kotenore kod chiemo, kotenore kod gigo mawakete dhogwa. Pimno kaka thoth ne kute gi donjo e denda joma dongo kata dend nyithindo. Kuom nyithindo ibro yudo ni ahinya nyithindo ma kuom joiga 6 nyaka 10 ka beto dwa bedo malo ki compare gi nyithindo mamoko nikech nyithindo gi bro yudo ni gin samoro gi nyithindo ma ohero tugo kabisa, gitugo kabisa ma samoro ko ng'eni gini kok kwanyo to konego be no kete dhoge kapok otimo kapok oluoko lwete kata kapok oluoko. Koro gini kako yudore ni tong' mana wacho pa miluongo ni cyst ni nonro wacho ni obudho kabisa kapok otimre kapok otho onyalo tieko kata igni e lowo ka ongima e lowo ka nikech ng'ato nodhi olosore bungu to ne en gi Amiba
to we cyst mag kata tonka tibro yudo ni samoro kata kaka yo samoro ngato dhi kata ni doyo kata nywaso lo kata manyo mbolea mondo dhi olos go cham to dhi contaminate lwete kasto dhi yudo gimoro to chamo yudo kata maembe moro kata yudo kata chiemo moro to okoluoko lwete maber gi sabun to chaka chamo sami chamo no ichamo cyst ichamo tongni sami chame odhi donjo through the esophagus only food pipe otogoro mar chiemo ko otogoro mar chiemo kanyo to odhi adhiya kamano modhi nyuolre e small e nyimbich matindo ka ko e nyimbich matindo to nitie kaka onyalo donje remo gimoluongo ni portal vein through portal vein onyalo dhi nyaka liver mari e chuny to chuny ka kodhiye to nyalo loso samoro pas tutu odhi loso ka dhola moro e chuny ka miluongo ni intrahepatic abscess teno odhi loso tutu moro e liver mari odhi okela dhola to dhola kelo tutu odhi okela dhola kasa dhola ni odhi loso tutu mochokore e liver ka kara samoro nyalo yudo ni odhi nyaka odhi nyaka e brain e obwongo kaka odhi to loso gimiluongo ni brain abscess samoro bo nyalo dhi obo lungs kaka odhi to chako kelo masira mamoko koro en gima nyalo landore nikech samo chope lungs ka onyalo miyo i end up gimiluongo ni pleural effusion teni pi adhola moro biro bedo lungs kae to adhola ne nyalo miyo pi koro chokore e space mar pleural cavity kiwinjo koro magi gik manyalo bedo sama ichamo kute mantiere kod Amiba kamano ilero maber mokalo daktari gin kute madojo kata betelo e yor tong maka poni ngato nitiere kod Amiba to dhi olosore kamoro kata nyathi nitiere kod Amiba to losore kata gik miloso go nyithindo gi to kowit maber losruok chanyalo rumo kata king'iyo lo to kinyal nene to kute ka to pod odonga e wilo kanyo angi nyalo dhi e puodho kidoyo imulo lo iniwoni mulo lo kare kanyo ngato nolosore kata higa achiel mokalo kai tigolo kutegi e lo bede lweti yudo njugu e puodho kanyo iwacho ni ito ibile seche mito ibilo no kadiso mana kutegi e dhogi to gimomako dhoga ni onyalo kelo nyaka tutu e obwongo onyalo kelo tutu e obo onyalo kelo tutu e chuny tok ka osekelo adhola mabende ibro mulonwa bang'e chandruoge ma gigi nyalo kelo e obwongo e obo kachiel kod e chuny tuo mar Amiba daktari ong'eny machalo nade ahinya gwegewa mag Kaluo e Kenya mangima Kenya mangima nonronge mosetim malong'o Kenya mangima mak mana ni nonro manotim mogik notim e kinde 2009 2013 Bomet e hospital miluongo ni Longisa kanyo nonro ne wacho ni Amiba ng'eny kuom jomadongo ma mine atamalo 15% to kuom joma chuo ni yudo ni entiere at around 10% atamalo 10 kuom nyithinde mano yudo ka bet ne entiere piny kabisa koro kaluwore gi nonro manotim cha wanyalo kete ne between 10 and 15% mane kako nyalo wacho ni entiere matin en gima ng'eny to ng'eny kuom joma mine kipimo kod joma chuo wabo mula ne kanyo nikech waneno ga pile ni thoth ne joma chuo ma ohero chamo kachumbari mabende samoro ging'eyo no los maber kata weche makamago omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudiwa ka uyoyo ka waduogo to kanye ma wakwanye godo. Chieng Valentines en chieng moro ma iparoga jakristo koro en jatakatifu to jatakatifu manyinge Valentino koro odiochieng makiny kiyudo thuolo mar kono ng'ato hera kone weche hera timne timbego mag hera
tim gimoro amora gi hera, nimar jogi wane mwadak kodgi, wane mwan kodgi, nyalo bedo jasiki odiochieng' makiny kwayo ng'uono, en chieng' Valentines, miye maua, anang' ami ng'ato maua odiochieng' makiny, ka en chocolate, yang cham chocolate, sukari koro kochopo ang' medre ameda kama intiere kar kacha. Now me don't have any plans unless someone anipange, en mana ni kupanga tu kelo na gik mabeyo beyo. Kata kamano pile pile kuman en Valentines kumo, odiochieng' kodiochieng' ne ginyise hera. On Valentine's Day wanyalo wacho ni en chieng' no mabende ji nyiso hera. Kin gi ng'ano mihero, inyalo nyise hera, inyalo nyiewne gimoro. Kaw thuolo mar nyiso ng'ato ni ihere. Nyis hera e yore modwarore. Ter ng'ato lunch, chamuru gimoro mayom, unyalo chamo alot kata gi ring'o. Kinyalo nyiew maua to nyiew. Kokinyal, nyisa ng'ato ni ihere. Gima maber mosetimore na en chieng' Valentine ni ndalo moko wanyalo wacho ni en higni moko ok apar ni en higa mane. Nantiere mane tich to nayudo surprise mar chocolate kaachiel kod flowers. Nomora higa ni bende ageno ni ponono nyalo timore kata kok otimore, lakini wanyis hera waduto. Ahero ujote, happy Valentine's Day. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Kidwaro yudo thum malich miluongo ni aheri, go number *860 *420#. Kumbuka, Ramogi TV ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari kani pok wadhi e yweyo ni imiyowa kwan kata mana ranyisi mar jogo mathoro gamo tuo mar Amiba. Wayudo kacha ni joma mine game moingo joma chuo. Ibiro pimonwa gimomiyo iparo ni matimore kamano. Kaito bende ni pimonwa kaka odonjo e dend ng'ato, kaka odonjo e system. Naneno ka ne watiere kod picha moro maber ka mokalo, inyalo pimonwa kata inyalo tang'onwa mondo mikoro wanene kokalo e picha. Ni seche ma itimo magi mato tuo mar Amiba kata kute mar Amiba donjo kato giluwo kato dhi kato kamano. Picha ni iranene ka machiegni. Ka ng'ato nigi tuo mar Amiba to odhi olosore. Sama olosore no, ogolo tong' miluongo ni cyst and trophozoites e oko mare maduong'. Koro oko maduong' ni stage no, mano stage mo wanyalo time, wanyalo kawo oko no matin ma kae onyalo konyowa e diagnosis. Oko no nyalo kawo, samo kawo oko no wadhi wang'iyo gimiluongo ni trophozoites. Kata ka e stage ni pod onyalo timore nade, pod onyalo infect ng'ato. Tiende ni kopo ni ng'ato dhi omulo losruok ni, kaso dhi ochamo gima nigi tong' gi, to nyalo chako timore nade, onyalo chako bedo affected. Koro koaka tiyudo ni tong' ni idhi ng'iewo olemo kata yudo mtura, kata imulo lo, kata yudo alot moro moko ted malong'o tidhi chamo, mane nitie gi tong' cha. Sama chame man gi tong' no odhi e iyi. Sama odhi e iyi kae kama odhi onyuolore, kae. Koro sama odhi e iyi no, tong' cha sama onyuolore no, onyuolore mang'eny kasto obarore. Sama obarore to golo nyithinde miluongo ni trophozoite. Magi pod mana tong'. Mane wawacho ni wayude nyimbich matindo mang'eny. Koro trophozoite gi koaka to chako gimbe gichak ginyuolore kabisa. To gibarore. Sama gibarore no,
stage ni ema konyowa samo daktari okoni ni dikel losruok to mae gima ging'iyo trophozoite mwawacho nikech gin gi move nitie kaka ging'iyo gi e microscope gibiro neno ka pod gingima gi move gichapni kata seche go ginyalo nyuolore kaso gichak giloso gimiluongo ni tong' mamoko miluongo ni cyst ni biro dhi adhiya kama kasto en bende ochako wuok sama itimore nade sama idhi e losruok maduong' kamano ma kama wantiere di daktari wan gi cyst tende ni gin tonge ka to wantiere kod trophozoites ma bende gin kutegi ma bende nyalo wuok e losruok ma waneno ka ni onyalo bedo cyst kod trophozoites ma bende wuok e losruok kae to trophozoites gi ema dhi machua machak los cyst kae to ini chame e yo mopogore to dhi to nyuolore e nyimbich matindo kamano mana kaka nwawacho ni cyst ni en onyalo tieko dweche kata higni e lo kapok otho to trophozoites nikech en ochapni samoro othoga very fast iwinjo koro mondo mi owuogi monyalo survive oko sama isedhi e losruok nyaka obed in form of cyst sama entiere in form of cyst ni eko nyalo chako timore nade o affect ng'ato koponi eko kunore e loka ma koponi dhi chamo gimoro man nitiere kode timore nade ibiro bedo ni korin kod tuo mar ang'owa mar Amiba ni pimonwa kacha ni thothne joma mine thoro bedo kod Amiba moingo joma chuo debede ni ang'o matimore e ngima joma mine momiyo joma mine nitiere kod Amiba mang'eny moingo joma chuo joma mine ibiro yudo ni thothne wang'eyo ga ni gineno malo sama gineno malo ni nitiere mineral miluongo ni iron ma gitemo ga wito to nitie seche moko ma body dendi biro koni ni idwaro iron koro joma mine thothne ibiro yudo ni sama dendo osefwenyo ni level mar iron nitiere piny odhi odonjo gimiluongo ni odoa moro mikawo ming'iewo samo ikwanye chiro ne to doni kia kumogole samoro gole bungu kama ne ji losore to en odoni en oko wang'e ikawe kamano tichako mana muode kor bro don mag gik momiyo joma mine thothne nikech odoa to mine machamo pok aneno joma chuo machamo odoa kor bro don ni thothne joma mine nikech ging'iyo gichamo odoa osedhi kama bie nitiere loso kwanyo lo moro kanyo ni nojudo doma onyume dhoge ni gino mit kabisa samo mit kabisa no kari chamo tong' ang'o tong' Amiba ma ng'ato samoro nowe kanyo kaka losruok koro ini mor ni chamo doa to kari chamo gi tong' kamano iwache malit daktari kata kama daher mondo mipimnwa ni seche makutegi osedonjo e ng'ato magidhi maginyuolore mang'eny e ombich matindo gitimo ga del nade ang'o ma ng'ato winjo ga seche ma kapok wadonje ranyisi nyiso gima kutegi thoro timo ne del kutegi gima githoro timo ne del en ni sama osedhi modonje e nyimbich kae to obiro ringo trophozoites obiro ringo modhi e kamiluongo ne terminal ileum obiro dhi part mar colon miluongo ne sigmoid koni ka koro ka e kama ibiro neno ka samoro ng'ato koni ni owinjo ka bathiye moro rame to kopogore gi kanyo samoro nyalo neno remo moro nikech gini odhi to loso ulcer odhi ochamo part mar ombich koro kodhi oko to oneno remo matin kawuok kasto samoro bende owinjo ka gima iye chwerore matine gini osetimore oloso ulcer to mopogore gi mano maduong' ahinya en ibiro yudo ni koni emo chako koro settle iluongo ni ileum koro sama obedo kono to dhi to loso mass moro kanyo adhola moro mass cha kagima odhi ochokore koro mass ni ibiro winjo ka samoro ng'ato koni ni yoka piny iye korka chich gi yoka piny lit kabisa ma samoro thoth ji nyalo confuse gimiluongo ni appendicitis matin odhi ofom gimiluongo ni ameboma mass moro nitiere kanyo koro mass ni ema koponi okonon malong'o tinyalo paro ni samoro ithiedho ng'ato na appendicitis kata en mana Amiba ema odhi ofom mass e part mar gimiluongo ni ileum mano part mar nyimbich
To seche ma oseketo masni, seche ma odhi mochokore kanyo e iliam kanyo, ibo ng'ato bunjo ka pinye rame, ma bende wacho ni nyalo bedo, inyalo wacho ni onyalo bedo confused gi? Appendicitis. Appendicitis. Appendix nitiere kanyo. Appendix, Yes. Onyalo bedo confused go. Seche ma koro matimore, kopogore kod litno, okunyo manyiso ni nyalo kelo ulcers e nyimbich madongo. Ma ka ng'ato dhi oko to nyalo neno remo e oko maduong'. Seche mosekelo ulcers wang'eyo chandruoge ma ulcers thoro kelo e del. Tene ni odhi kunyo nyimbich, odhi chokore e nyimbich odhi kelo rem mang'eny e nyimbich Ang'o kendo motimo ne del? Samoro sama isebedo gi ulcer kae, onyalo chango gimiluongo ni stricture. Samo chango gimiluongo ni stricture matino yot mondo mi koro develop gimiluongo ni obstruction, intestinal obstruction. Maen? Nyimbich otudore, gimoro minyo ni nyimbich otudore, ng'ato ok nyal dhi e losruok maduong'. Nikech wall makani nigi adhola, wall makani nigi adhola. Ka gidhi ma giriwore, to ginyalo chango ka gimakore. Koro sama gimakore matin losruok maduong' to ok nyal timo nade? Ok nyal kalo. Koro man iluongo ni obstruction. Koro nyalo end up ni bedo gimiluongo ni intestinal obstruction nikech stricture. Kamano. Manyimbicho dhi otudore. To chako mos ka ich makai, ochako mos ka gi e bathi marami, to kare en ulcer malosore ka ma bende nyalo tieko ka ombich otudore yi. Kamano. Ka ng'ato neno ranyisi mag daktari to nyalo chichi nyaka bede ni entiere kod Amiba. Nikech odonje yo mayot sana, mok inyal ng'eyo. Odonje yo mayot sana. Thothne ji mang'eny ibiro winjo ka koni ne adieo. Ubiro koni daktari adieo, to ok adieo mang'eny ahinya. Adhiya oko ma frequent but mang'eny lakini en loose. Ok en diep moro motimo pi ahinya cha. To e diep ni samoro onyalo koni ni oneno remo bende. Samo oneno remo ni teni mano osechako form ulcers mano wawacho cha. Oseloso adhola ei kacha. Koro sama loso adhola no, mano ise form gimiluongo ni bacillary dysentery. Ma koro in sama idhi oko, tidieo diep machalo mantiere gi remo. Te losruok ni, ibiro yudo ka samoro en losruok mantiere gi gik machalo othinyo, mucus. To losruok ni odung' kabisa. Ibiro koni losruok na, jatuo biro koni daktari losruok na kadhi, to en loose, tadhi mang'eny, to dung' kabisa, then aneno gik moko machalo othinyo. Then ibiro winjo ka gima samoro muori kabisa. Muori ma chalo gima chwero inyalo winjo ka gima idwa ni ng'oge, jomoko ng'ok, samoro jomoko bedo gima iluongo ni nausea, iwinjo ka do chunyi lewi seche te, midwaro man timo nade ng'oge. Jomoko nyalo bedo gi fever, especially kopone osedhi moloso tutu. No spread, no dhi e liver. Gimana wacho ni amoebic intrahepatic liver abscess. Seche go, ng'ato nyalo bedo gi liet mamalo kabisa kuome. Jomoko bende, koko ni kilo dok piny. Koro maduong' ahinya en oko, ibiro yudo ka en loose, odhi mang'eny, then en go gik machalo thinyo, samoro biro yudo ka en gi remo, then ich siko timre nade, siko kecho seche te. Kamano. Thoth ranyisi ma ipimonwa gi daktari waneno ka gibiro kor ka ich, nikech iyudo ni seche ma odhi e nyimbich madongo okelo adhola, ng'ato bedo kod remo seche modhi losore, rem kaachiel kod liet, chwakruok mar del. Seche ma ni wacho ni nyalo kale remo mochop nyaka e obo. Ibo winjo ranyisi moro amora e korka yweyo ni koni, koso ibo winja ka ina sawa, koso ranyisi gi gina jumla. Ka ponono ni nokalo modhi nyaka e chuny, kaka ni wacho ni samoro nyalo dhi e liver. Ranyisi gi chalre ka ponono ringo modhi e liver kutegi, ponono dhi e obwongo malo e wiyi. Ranyisi gi pod bro mana chalre kama, koso ranyisi thoro pogore kod kuma kutegi nitiere. Ranyisi thoro bedo ga mopogore, nikech ma ranyisi mawacho gi mag kuponi entiere e ich. To samo dhi e liver, ibro winjo ka part mar korka achwich mar dendi, mari giyo kamalo kama lit kabisa. Then ibro winjo ka samoro in gi liet e dendi kabisa, mano ranyisi ni samoro sedhi e liver. Then inyalo yudo ka samoro liver mari okuot. Inano ka inyalo winja kendi.
inyalo winjo ka gimoro okute iyi kama ma thothne to ka jatuo biro osiptal daktari komulo kama to biro kone ni liver ni otimore nade okuot. Sama gino dhi e lungs gibedo gi shida mar yweyo, koro biro bedo ng'ama fuolo kata ng'ama nigi shida mar ang'o mar yweyo. Onyalo yweyo very fast kata nyalo bedo gi shida difficulty in breathing. Manten mano ng'ama shida ne manten mano ng'at man samoro se form gimiluongo ni pleural effusion kata lung abscess. Tutu chose dhi mofom optimorande obede i lung. Kodhi e wi brain thothne giyudo ni jok madhi e koma. En ng'at ma ok onyal wuoyo, beda kanyo. Gima biro fwenyo ni nitiere amebic brain abscess en ni kopo notimne gimiluongo ni MRI ema biro fwenyo kata CT scan. Mang' nofwenygo ni kare nitiere gimoro kae matimore e brain. Kamano. Maranyisi pogore kod kuma kutegi oringo dhi. Kamano. To ma common gin ma thoro bede ich ma bendo wedo kacha ni kelo diep madung marach mapok nodwaro yudi chwakruok mar del samoro ng'ok kod gik makamago. Kamano. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi en tuo mar Amiba kendo kawuono wang'iye matut mokalo. Ka waduogo to wabong'eyo kaka daktari nyalo fwenyo mang'e ni ma en Amiba ma ok en tuo machielo miyo kikisud kata matin. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bihanwe tim ni marachno mar rango monde ji kaka ni rango jawa. Bihan, okine ka kait mari ondiki e nyinga. Koro nikech jinga ni kanyo, kiyie mondo kait ni olwar piny. Noneng'e ni hera marwa biro rumo. Ing'eni ana winjo gi yien nitie ka nyathina ni iye wang'. En ok obi winjo maber kapo ni in ibiro timone gik maricho richo. Anatimo gik mang'eny, to jogi pod obedo kamoro achiel e nyasi mar Sakranti. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagi nomboko boli mbai wana ina boli ga. Kozima da gati ya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne rarochi. Ombogo tabu atile baka. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa taki tiposoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Sweetie. Haikuana ABC. Tufike baby. Leo hii. Na hapa tulipo. Ndio siku yetu. Ipo. Ukitaka kupata nyimbo ya switi kama sikiza tuni ya simu yako, bonyeza *811 *415#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K.
3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Apisa moko adek mag obila otho bang' nyamburko margi nyono miruti ma otegi e bwolo e gwenge ma Kulan e kaunti ma Garissa. Ni vyema taifa letu la Kenya tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya mvua. Jatend Kenya William Ruto ne otelo e lam makende ma obagi Nyayo Stadium mar Lamo ne piny Kenya. Ruto koni onge gima biro geng'e tayo piny Kenya. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. Report mogol kod riwruog Twaweza lero ni jonyuol yudo pek mokalo e keto e tim somo mar CBC. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Tuo mar Amiba odonje yo mayot mokalo nyalo dhi nyaka obwongo, nyaka obo, nyaka chuny. Onyalo kelo chandruoge mang'eny mokalo, kendo kineno ranyisi mane daktari owacho cha to nyaka chiji ni nyaka bede nitire gimoro marach. Kidhi oko ahinya e yor diep to iwinjo kodung marach ma ok inyal katino wuon ma in kanyo no ok iwinj ka inyalo bedo kanyo, inyalo chich. Kaito king'iyo tinyalo neno ka nitire kod gik moko machalo thinyo, nyalo bedo kod remo, olo kachiel kod chokruok mar del. Inyalo chich nitiere kod Amiba. Seche ba chich nitiere kod Amiba, en ang'o monego bed ni timo? Ibro ringo matek mondo mi dhir daktari. Daktari seche ma ng'ato osebiro iri, onyisi ranyisi gi duto te. Thothne itimo nang'o diagnosis? Utimo nang'o mondo mi wach ni maa en Amiba, maa ok en dysentery, maa ok en nikech gidwa chalo, ranyisi gidwa chalo. Thothne sama jatuo biro irwa, wachako gimiluongo ne history checking. Wabro penje, nitie penjo moko mang'eny mwapenjoga. Penjo mag clinic. Mag clinic, penjo mag clinic ma jotuo mang'eny samoro ok ohero. Nikech wabro penji ni dak kanye, samo penji ni dak kanye, wadwa ng'e to kama idake en kama en slums, to ken slums en kama chope be nitie cho. Ke sama cho onge no, to ang'e ni either itiyo gi flying toilet mabende tinde onge daktari, mabende tinde tin, kata samoro wang'e ni kama idake sama ionge cho wang'e ni dhi ang'owa e bungu. Koro mano number 1 bro konwa ni you are at risk mar ang'owa mar Amiba. Mar ariyo wabro penji kaka iwinje dendi. Ibro konowa ni idiewo, in gi liet, in gi ng'ok, isiko kidhi oko ni dung kabisa. To timo gimiluongo ni examination. Koro kae wachako ng'iyi. Koro wamulo dendi. Wang'iyo part mar liver. Wang'iyo anen debed ni liver mari okuot. Sama liver okuot to lit, wabro wacho ni samoro gino osedhi ang'owa e liver. Koro wabro ng'iyo dendi te. Sama kwase ng'iyo dendi te to watimo test. Sama watimo test test ma thothne wathoro timo en wabro mi chupa mar losruok maduong'. Koro losruok maduong' ni kwase mi chupa ni tidhi loso kama losruok matin tiketo nwa ka. Sama isekete no titere lab. Kosetere lab to jalab dhi ng'iyo gik mane wawacho ni trophozoite, tong' mar Amiba cha. Koro kar lab kar microscope ka emang nwang'ego ni gini en Amiba, kata ok en ang'owa, kata ok en Amiba, samoro en kudni moro. Kamano. Koro thothne test mwathoro timo en mar stool. To kopo ni en Amiba ma samoro osedhi gik machalo kaka chuny, obo, to nitie test moko mwa samoro wanyalo recommend. Samoro wanyalo timo ultrasound,
kech ultrasound biro konowa kata samoro nyalo tim ni CT scan mar the abdomen. Kopo ni en gima osedhiyo obongo mari, samoro wanyalo tigwa ori mondo tim gimiluongo ni MRI kata CT scan mar head. Kamano. Kopo no dhi e chuny, e lungs, inyalo tim ni X-ray. Kamano. Koro test opogore, nitie nyaka mar remo minyalo tim. Kamano. To mane ma effective? Mane ma nyalo mathoth ne wathoro tiyo godo mang'eny en mar oko. Mar oko ni. Kamano. Ng'ato si ogolo sample mogolo oko mokelo e lab motim moyuni entiere kod cyst ka kata kute mag Amiba ka daktari. Thoth ni thieth itimo nang'o? Thieth chalo nade mar Amiba? Nikech awinjo ga ni thiedho Amiba tek, ni ok en tugo. Iwacho ga ni ber mondo migeng'e, moingo mondo miriti ni yude ni dhi thiedhe. En adiera ni thiedhe tek? Thiedhe tek, thiedhe jotuo maneno ni thiedhe tek, to wan to waneno ni thiedhe yot nikech kaka lakteche nikech gimomiyo jotuo mang'eny wacho ni thiedhe tek nikech yedhe go gi kech ga. Samoro dhi oketie flagell ji mang'eny oluoro ga kabisa nikech en ga gi side effect moro mar metallic taste. Makimuonye ndalo 2-3 odiochieng' mar 4 tidwa mana kore weye. Ting'e Amiba wadwa ni mondo muonye yedhe Amiba katin to juyo machiel, samoro wadhi for 2 weeks. To en yedhe midwa muonyo didek odiochieng'. Koro mano samoro jotuo mamoko wacho ni samoro thiedhe tek. Lakini kopo ni muonyo yath maber, en gima dhi for 5 to 10 days titiyo kod dose mare. Kamano. Kalure gi yath, yedhe opogore. Inyalo ketie flagell, inyalo ketie tenedazole, mimuonyo tablets 4 kuom ndalo 3. Mani thiedho mana Amiba. Mani koketi thiedho ok tek kaka wathoro ga paro ni Amiba oyude ga Amiba. Thiedho tek mapok nodwaro yudi. Ka en man tiere ich, obro chango. Man thiedho tek ahinya en makoro modhi e brain cha. Kech modhi e brain no, teto koro biro muonyo yath for weeks. En thoth no dhi weeks mang'eny. Samoro wanyalo dhi nyaka 6 weeks. To modhi e chuny? Modhi e chuny. Thieth biro bedo mopogore. Koda kama entiere. Ka entiere mani e chuny mana wawacho cha, to samoro nyalo timni gimiluongo ni surgery. Aspiration. Yes. Tutu mantiere kanyo no nyaka dhi magole oko. Koro mani nyalo timni surgery matin mondo gole. Ka en modhi e brain, nitie yedhe mibiro miyi. Kamano. Ka en modhi e chuny, modhi e lungs, modhi o complicate makoro loso gimiluongo ni pleural effusion. Chene ni pi odhi ochokore. Mano bende nitie pigno kalure gi kaka pecho odhi ogolo quantity mare. Kong'eny ibiro ket ni chest tube magolo pi e dho chunyi. Kamano. Thoth ne onyalo ga kawo thuolo marom nade koso ere kaka onyalo ga ringo mochope remo ma odonj kuonde mamoko kaka obo, kaka chuny, kaka obwongo nikech seche ma osechope e chuny ni wacho kacha ni onyalo kelo tutu, onyalo kodo adhola makelo tutu. Ma tutu ni mondo mi ogole ka dhi bedo thieth ma ok yot kaka mar munya yath juma achiel kata jumbe 2. Samoro ni wacho ni nyalo dhi obwongo mokel tutu nyaka e obwongo. Ma waduto te wang'eyo ni seche ma tutu osebede e obwongo onyalo kelo chandruok mang'eny. Get pressure dhi bedo malo. Onyalo kelo chandruok. Onyalo convulse, onyalo chalo ng'ama nitiere kod tuo mar ndulme. Tuo mar ndulme magore ago piny koro. Obiro chalo ng'ama koro kuo onge gima onyalo timo, iloke aloka imiye chiemo. Transition nyalo timore e dakika maromo nade mowuoge e ich ka e nyimbich matindo mochope obwongo kata mochope adundo kata mochope chuny. Ma nyalo kawo ga thuolo maromo nade to ang'o manyalo chwale ga? Gima der mondo mi ji ong'e ni mondo mi Amiba dhi e dho chuny kata dhi e obwongo, thoth jotuo mang'eny ok thod bedo gi that. Ok thod chopo kuno. Jotuo matin kabisa ema nyalo yudo ni bahati mbaya Amiba ochopo e dho chuny kata ochopo e lungs kata ochopo e brain margi. Mak mana ni duration to kinyal ng'eyo ni wanyalo wacho ni gini biro tieko kata mana dweche 3 kata mana juma achiel koko biro chopo. En gima onyalo timore atim nikech en gima ringe remo. Onyalo gima ringe remo. Koro nyalo bedo ga Amiba to kata mana after 1 month complicate odhi nyaka e brain. Inyalo bedo ga Amiba to kata mana after 2 weeks osedhi ang'o e dho chuny nikech en gima ringe remo. Koro duration to ok bedo specified. Kamano. Kane wachako chelo ni pimo no kacha ni kute mag Amiba gidonjo
kendo thoth ne wathoro bedo kod kute gi e dendwa, mak mana ni jowa moko nyalo bedo kata ni wacho ni nyalo pimwa ma yuda kode kata yudi kode to ionge kod ranyisi, in asymptomatic. Yes. Ponono ni bedo asymptomatic kato ibudho gi kute gi e dendi ka moko thiedhgi. Wantiere kod thuolo ni kute gi nyalo rumo kata dendi immunity ni ka ponono ni ber dendi nyalo gore kodgi ama girum kende koso ponono no kothiedhe to ang'a nyalo timore e dendi ka. Thoth ji tibro yudo ni dendgi gore kodgi. Ka immunity mari strong, dendi gore kod nikech koro en gima chalo kaka antigen, en gima foreign kuomi. Koro askeche mag dendi biro gore kode. Samo askeche mag dendi ogore kode cha onyalo lal. To karateke ni mag dendi ok beyo, to koro biro bedo symptomatic. Ema nowacho ni 10% ka. Koro biro winjo ka ng'ato chako bedo gi shida mag dieo ang'o gini ka. Kamano. Ponono ni ok thiedhe nikech kaka thoth ne jorotenge wacho ni awinjo ka denda moro lit, awinjo ka diep moro goya ka. Koro wathoth ne wat treat ga symptom, kata diep ni emidwa ni mondo mi idil godo, kata del machwakore ni emidwa ni mondo mi idil godo, to chandruok ma en kute gi to ki dil godo ahinya. Ponono ni ok thiedho, ok nego kute mag amiba e dendi. Kodhi untreated to sama ibedo gi amiba ma intiere gi ranyisi e dendi ni kod tuo mar amiba to ini gaya symptoms. Ini sike gaya ni adieo idi manyo yath machungo diep imuonyo to kidwa ni mondo thiedh mana wacho. Sama ibedo kama complications moko mana watemo wacho ka. Ibiro bedo gi adhola ei. Sama ibedo gi adhola ei ni ibiro timango, ibiro bedo kiwito remo. Sama iwito remo, number 1, remo biro bedo ang'oa, biro dok piny. Biro bedo anemic. Mano number 1. Mar ariyo nowacho ni samoro nyalo dhi trup okudore, okolo mas moro kanyo. Sama keto mas moro ka tiende ni losruok koro ok nyal timore najo. Ok nyal kalo. Sama losruok ok nyal kalo no, obiro cause gimiluongo ni intestinal obstruction. Tiende ni nyembech koro chalo ka awacho ni otudore. Mago complications. Mago koro complications mage. Sama ok ithiedhe ni, obiro beda beda kanto, bahati mbaya odhi odonje remo, to odhi e liver, kuonde mano wacho ka, kata odhi e lungs, kata odhi e brain. Ibiro end up gi tutu mochokore e liver mari, ibiro end up gi tutu mochokore e lungs, ibiro end up gi tutu mochokore e obwongo. Matene gini nyalo negi. Koro thobe nyalo wuok e gini. Koro complications mag gigi to ng'eny. Kamano. Complications ng'eny. Samoro dhi okelo chandruok e ombich daktari, ma ombich otudore kaka ne wawacho cha. Thoth ne tudruok mar ombich ni en bende nitiere yath minyalo chiw mondo mi odhi oyawe koso to koro nyaka beda surgical. Sama ombich osetudore koro mana surgery ema koro nyaka timni mondo gol gima ne miyo ombich otudore cha. Koro nyalo bedo surgical koro case. Koro idhi golo ombich, igolo kama mas mane miyo ombich otudore no, kanyo idhi titimo ne surgery tigole oko. Sama gole oko no to nitie yedhe mibiro keti mondo mi tonge ma pod nodong' e iye kacha ka otho. Ma en gima nyalo tero ng'ato bende e mesa mar pala. En gima nyalo nego ng'ato, mano ponono ni ok othiedhe e seche mowinjore. Tiende ni kineno ranyisi kata ring matek mondo mi dhi ne laktar iyud kaka inyalo konyi mapiyo piyo. Waseng'iyo complications. Daktari, kopogore kod chiemo kaachiel kod pi ma wamodho, pi nok wakete maina ahinya? Pi kuom gik manyalo miyo ng'ato bedo kod amiba. Mokwongo en pi ma ji modho. Mano e gima ni number 1. Pi mimodho. Nikech pi mimodho, thoth ji ong'e maber ni pi mimodho kosekete chlorine to ni mano pi ma safe. To cyst, tong' mano wacho cha, chlorine ok nege, kata iodine ok nege. Gima nege en kochwak pi. Temperature mar above 55 degrees Celsius. Kadhi malo. Mano mabiro nego tong' ka. Koro kopo ni modho pi moko chwake, to yot mondo mi timre nade? Ibed kod amiba na. Kopo ni ok iluoko lweti. Gi pi mamol gi sabun. In iyudo gimoro sechwe lweti, chiemo, chama kamano. Samoro chiemo michamo ni yantiere kod tong' mar amiba. Ibiro timre nade? Ibiro bedo. Kopo ni ng'ama handle ni chiemo, food handlers, especially hotels mwadhiye gi, samoro ng'ato ni kod tuo mar amiba. Tiende ji mang'eny biro end up gang'oa kod infection. Jonono gongero ni geng'o ber moloyo thiedho.
koro wageng' amiba ka. Namba achiel nisewacho misenuoyo ni ndalo duto te waluoko lwetwa gi pi mamol gi sabun. To kiluoko lweti to nyaka igo sabun mine ka sabun ogore maber maber miluok lweteni maber kaka waneno pichani. Jagoni luoko lwete maber gi pi gi sabun, wageng' amiba. Namba ariyo en gima koro watimo ka iluongo ni health education, puonjo ji mondo mi ng'at mantiere gi shida mar symptoms kata signs and symptoms moko mowatemo wacho ka oringo dhi osiptal ka daktari osedhi monene mofwenyo ni en kod amiba ithiedhe. Koro thiethno ing'ama tuo dhi osiptal mondo daktari odhi oneni, kosefwenyo ni nitiere kod amiba oketi yath. Sama oketi yath muony dos mitieki kaka daktari otimore nade ondiko. Mano namba ariyo mabiro konyo. Namba adek, olembe kaachiel kod alode. Namba adek, olembe, alode. Alot kik icham alot menumu. Yen chwa ni alot otimore nade itede mochiek. Ken olemo iluoke kabisa. Ken nyalo pil kinyalo poke mokwongo koke tim nade koke chame. Namba 4, cho nyaka wen chwa ni wan kamoro amora ma wantiere wadhi e cho. Onge losruok e bungu, onge losruok e traf kasti dwa wito e jwala kogi kutieno flying toilets. Koro mago gik mabiro konyowa. Namba 4, namba 5. Namba 5 nyaka wang'e ni kama wadake onge gimiluongo ni overcrowding. Nikech iyudo ni sama ji overcrowding nitiere to reruok bende bedo. Ema mineno ka tuo ni samoro bende kuonde machalo kaka orphanages ong'enye ga samoro. Kuonde machalo kaka prisons ong'enye nikech gin kuonde ma ji ofundore kabisa. Koro biro ni samoro ng'ato odhi olosore kacha okologo malong'o to nikech ji ofundore gimosore koro gini biro landore e yo mayot kuom ji. Kamano. Namba 6. Hapa ni watieko gi. To ayudo kacha ni joma mine ema thoth ne gamo tuo mar amiba. Namba 6 wanyalo wacho ni kapo nono ni in ng'ama miyo wach mar muodo lo kata chamo od biye nyaka koro ang' iweri go. Nikech ok ing'eyo ni lo michamo ni samoro ng'ato nolosore kanyo. Namba 7 daktari. Namba 7 waneni pi duto te ma watiyo godo ochwak maber kaeto bang'e owe okwe. Kosekwese chiemo kweno bende iume mondo mi kik kute kata buru donje manyalo kelo tuo mar amiba. Kamano. Namba 8 nyaka wang'e ni nyithindo duto te wang'iyo malong'o ma sasa ma gidwa chiemo waluoko negi lwetegi, sasa ma gi ya tugo oko waluoko negi lwetegi mondo mi kik gam tuo mar amiba. Namba 9 joma chuo machamo mtura kata machamo bando mobul nyaka ine ni bando no obule maber, ok ni wawe inyalo gamo kute mag amiba. Namba 10 mogik daktari miya namba 10. Namba 10 kete chenro mar penj laktar mondo mi yud kaka inyalo ng'eyo mathoth po nono ni neno ranyisi gi inyalo chich ni maa en amiba ring piyo mondo mi yud kony mondo mi kik ibed kod complications. Kamano. Adwoko ni erokamano daktari kuom biro e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Wach mogik miweyowa godo. Wach mogik madawe godo githuru en ni wabeduru jok ma ohero dhi osiptal, kik wabeduru jok ma samoro amora miwinjo ka ntiere dalili mar pogruok e dendi to idhi ng'iewo painkiller nitimuonyo. Wabeduru jok ma dhi osiptal sama iwinjo ka ntiere ka dendi nigi change moro amora tidhi osiptal to daktari neni. Sama daktari neni no nitie gik mang'eny nitie complications mang'eny monyalo geng'o ma ka diwek dhi osiptal to dotimore nade donyuolore e dendi. Koro mano gima nyalo wacho. Erokamano. Konono ni ng'ato der mondo mi tudre kodi inyalo yudi kanye daktari kinyalo miyo namba simu bende wanyalo duoko erokamano. Kopo ni ng'ato dwa tudore koda to inyalo tudore koda namba mar sime ma en 0725796310 0725796310 kata namba wa mar office Equity Afya Kasarani and 0765000035 0765000035. Erokamano daktari, aduoko erokamano
Ponono walonge de cheng machelo ibo biro wachako go mbaka chenro mar penj laktar. Erokamano ahinya jahera mar penj laktar kuom kete Ramogi TV kama kawuono wang'iyo tuo mar Amiba. Daktari opimonwa kacha kako donjo okelonwa nyaka ranyisi makineno kaachiel kod yore mag thieth. Kama daher mondo mi akete maino ni po nono ni idhir laktar moyuni tere kod Amiba momi dose te matek itiek dose. Kiki mwonye yath tiwe nus dendi bro bedo mochayath. Magi kone kata kiyudo tuo aina mag Amiba gi to kata mi yath to konyi mabende nyalo kelo ni chandruok. Nyaka kendo dichieng machielo kabokelo ni penj laktar iluonga ni Ruth Otieno orite masane.